Machiegni nyakoro mgajuang chenro en ramany piny wantigi jaloko Lizo Tieno nyinga Lydia Hokeo. Doho mamalo yango ni en ataro mar chik ng'ado omenda madhine chudo mar okumba mar thieth mar SHA e osara mapok ong'adne osuru ma ochuno kata gross salary. Kata bed ni pok otim ng'eto machungo chudo makamago. Doho no yango ni ng'eto makamano chalo ka gima sirikal juogo jotich nyadiriyo. Kaka yuto mo ilaronwa ma biro e kinde ma piny owacho to ywak ni kebe ma pacho kae nitiere kod gope mag SHA maromo bilion 21. Ne en bura mane ochwal kod moko kuom jotije machon mag NHIF e doho mamalo, bura mane kwedo ng'eto mar 2.75 mar osara jotije ma pacho ka kowuok kuom osara mapok ong'adi osuru kata gross salary. Gikone doho mamalo kokalo kuom jang'ad bura Mwita Chacha oyango ni ng'eto no mar osara ma osebedo ka itimo en ataro mar chik kendo chalo ka gima jotich juogo nyadiriyo. Kalure kod doho ng'ado 2.75 kowuok kuom osara duto mag jatich kata bang' juogo osuru mag piny owacho, mano income tax ok ni kare. Ma biro e kinde ma piny owacho to ywak ni kembe kod ji ma ondiko jo Kenya ok osebedo ka chwalo ng'eto mag jotich mag SHA kaka owinjore. E twak mane obagi e lok tich mar SHA Nairobi, jagoro ma ongirore e migawo mar thieth Dr. Uma Oluga okoni kembe kod jondiko ni kod gope maromo bilion 21 mag SHA. So far we are owed 21 billion shillings out there. 21 billion shillings that is owed by employers. And it is very important that we work very closely with the employers so that we recover this 21 billion shillings so that we can also reimburse hospitals. We face a lot of backlash from individuals who have been deducted by their employer but never remitted to SHA. But the patients or the individuals never see that the problem arose from the employer not remitting. Oluga koni e kembe mahawa 100,000 ma ondikore kod SHA 44,000 okosebedo ka chwalo omenda mag jotich maging'ado dwe ka dwe. We have patients in hospitals who are in those hospitals. They are aware that they are fully registered by the Social Health Authority by virtue of the fact that they are employed, but their employers have not yet remitted the money. And this is some of the noise that you hear that SHA is not working. And we want to end this once and for all. Starting today, for the next 6 weeks across the country, we will be coming door to door to each employer to ensure that you're compliant with your remittances to the Social Health Authority. Kalure kod chike mag SHA, weg tich owinjo chwalo omenda mag jotich kochopo tarik 9 mar dwe ka dwe, ka SHA to owinjo chul ute thieth tarik 14 mar dwe ka dwe. Judith Omondi, Ramogi TV. Gikone ogai mar jamin